menyo. And gimang'eyo ni sani wasechopo e okang' ma inwang'o ka ng'ato janyuol wuok e tich ma kawaida to dhi ochako odhi e tich machielo. Kata en gohala moro motimo mondo mi oyud mana kako nyalo konyo nikech piny odhi matek. Koro ng'eny jonyuol onge gi thuolo mar bedo kod nyithindo. Ae nyithindo kaka koro sani wanie rusa. Tek mondo janyuol obed ni en gi nyathi kendo nyalo wuoyo kode nikech obro dwaro mbaka ma nyalo kawo dakika 30 kata mana saa achiel. To iyudo ka ok en gima yot. Koro wachopo e kinde ma ka janyuol mong'eyo ni en kod dich ma ok onyal geng'o bende ok onyal yudo thuolo, tinwang'o ka jomoko kuomgi koro kawo thuolo to giloso giwinjore kata giketo okenge moko ei estate, ei skul, ei kanise gi kuonde mag lemo, kuonde gi mag lamo, to koro ginwang'o ng'at manyalo wuoyo kod nyithindo. To mondo jonyuol oyud thuolo ahinya, to odwaro janyuol ma nobedo kochako wuoyo chon. Nikech ang'eyo ni kata sani ka ng'ato dhi to kata kibedo piny ni ikone nyathi ni koro bed piny mondo wawuo. Nyathi ema bro mi ibed kata mikoni ya to kara na luonge nang'o. Nikech gik miwacho nego obro bedo gi kiawa moro to obro penjore ni to kawuono idwa ng'e ang'o. To seche moko bende ok obi wacho ni gima nie chunye kapo ni ok ni chako wuoyo kode chon. Achiel kuom joneno David Ajigo wacho ni utewa liel mach. Tiende ni thoth ji nigi chandruok ma kata dhi ir jahocho bedonwa matek. Kaeto Jawarianda Jack wacho ni ere kaka onyalo geng'o mondo kik obed kod paro mar gik mokadhe. Mondo chunye obed abeda mayom, obed gi geno makiny, obed nojiwore kata kende owuon. Ang'o mowinjo bed notimo mondo mi ogeng' paro ma samoro nyalo miyo otim gigo ma ok ni kare. Ing'eni nitiere weche moko ma pek ma kosekadho ng'ato to nochwewa, dhano nochwe ma dwaro konyruok kinde ka kinde. Bende momi inwang'o ka tek mondo dhano obed kende karachiel, ibedo mamor ka in kod jowadu. Koro nitie gik moko machunowa ni ka gikadhowa kendo gibedonwa mapek to nyaka wamanye ng'ama chielo. Mak mana ni yani ng'ato ka ng'ato kendo dhana moro mochwe mangima nyaka bedi ni giwere.